Erokamano Nyakwaramogi en thuolo machielo ma waikore makare gi weche manyien mag migago kowuok e Ramogi TV. Wan gi weche mowuok e chuny boma ka kaachiel gi kor gwenge. Mokwongo wawinjane mago ma wamiyo pek. Jatend piny William Ruto ochopo mariawo ayanga nyisruok ma jopur ma Mombasa. Gimoro kosetimre machalo kama mochako nuoyo igariyo bang' ka gino timre kendo chako timre kawuono. Mato kawuono dhi ong'ado mana lam makok Nyasaye momake to jomoko dotho. Jowuoth matiyo kod apaya ma Nakuru kochomo Eldoret pod ni kod luoro bang' lo osienyore kendo kelo bugo e bath apaya. Ng'eny jok ma yudo thieth mar TB e osiptende ma Kenya ka oka Kenya ka moko Tanganyika giketo environment makoro ji nyalo wuotho mayot ka wadhi manyo jotuo molal kocha. Migawo mar thieth ma Migori tiyo kanyakla achiel kod piny Tanzania e thiro landruok mar tuo mar kahera e gwengego. Machiegni e weche manyien mag migago, nyinga Milton Ochieng' Awuor. Aput manogwel kod jatend piny William Ruto matayo chenro mar chulo jogo manoyudo hinyruok e kinde ng'anyo chakre 2017 ochamo muma kawuono. Kaluwore gi jakom mar apudno Makao Mutua, giketo matieko tim mar ng'anyo moganda siko ka yudo hinyruok kendo wito ngimagi wirani pen chik ma pacho ka chiwo thuolo ne oganda bago ng'anyo. Jalupne Faith Odhiambo ma bende en jatend riwruok mar okinde pachoka owacho ni dwache maduong' en neno ni familia mosebedo ka ywago ratiro yudo ratiro makamano ne wedegi. Watudore achiel gachiel gi Efi Nyakidi mondo ketwa e ler. Efficacy of the criminal justice system and responding to state-sanctioned infractions and the role of government, the public and civil society in ensuring holistic justice for all victims. My endless encounter with Kenyans who have suffered in the hands of law enforcers remind me of how much more is yet to be done to reform our nation. Every conversation with inconsolable family members of victims who paid the ultimate price has probed whether a country can claim conscience when it harms its own people and leaves victims to fend for dear self in the unyielding hope that a system that has never appeared to put them first will somehow serve their interests. The tale of forgotten victims languishing in untold pain while holding on to the perpetual illusionary hope can no longer be the Kenyan story. I take up this responsibility and let it be known that I have in no way betrayed your trust. Let it be clear that access to criminal justice remains critical to me. In our quest to promote and protect the rule of law as an essential element in the enjoyment of the fundamental human rights and freedoms. Faith Odhiambo will not let you down. The bloodshed of our comrades must not be in vain. And no, I will not take any prisoners. I will instead keep you informed of the developments, and at no point shall I act to negate the gains that we have made together as a country. I have today chosen a bold but unpopular step. Some of my colleagues in the legal profession and also in the public have reached out to me voicing their fears and reservations. I've heard your cries and listened to your concerns. In the same vein, I have heard the cries of victims' families, like Mama Angeline Okindo in Bondo, the pain shared by Jonah Kariuki, Mama Gillian Munyao, and many other parents whose sons and daughters have fallen in the hands of Kenya police officers. As we keep arguing on what faith should decline or accept, Joseph Olo Abanja and Lesa Achieng are still raw with emotions, while the judicial system drags its feet on the case against Kenya police officers who killed their baby, Pendo, during a brutal midnight operation in Nyalenda, Kisumu. On Monday this week, Corporal Frederick Okapesi told the court that he altered entries of firearms issued to police officers deployed during the Gen Z-led protests in Nairobi on 18th June 2024. Unfortunately, the existing legal and institutional framework does not adequately address the legitimate public concerns that arise from such historic crises. Victims are instead subjected to a fully prosecution-led process that is dependent on a conclusive criminal cycle, which has proven too slow, unreliable, and averse to the needs and circumstances of victims. Today, the case
of Rex Masai is still pending in an inquiry before we can know even whether it will go into a full hearing. And these are some of the cases that the Law Society has taken and will continue to discharge our duties at the Law Society of Kenya to represent various victims and their families and those who need help. My phone will remain open to each and every one of you. The panel of experts that I joined today bears both the duty and opportunity to spearhead a revolutionary shift in victim reparations. Never again shall Kenyans be killed by trigger-hungry officers for expressing their rights on the streets. The unprecedented structure and scope of mandate of this panel gives room for a victim-led, accountability-centered approach towards realizing holistic justice for victims. Let us serve the nation diligently, fellow panelists. We must discharge our duties as voices of justice, reparation, reforms, and non-recurrence. In this exercise, my service will be solely to the people of Kenya. There is no Kenya that belongs exclusively to politicians or their children. Neither does it belong to broad-based government, nor a country of cousins. We only have one nation that we must protect, the Republic of Kenya. We must rise to the occasion as a people. Do whatever it takes to reinvent Kenya's victim reparations framework into a model that prioritizes the needs, rights, and interests of victims. Such a process does not belong to the members of this panel. It belongs to the victims and the common mwananchi. Our duty is merely to steer it, facilitate it, and formalize it, to ensure that the process is fully transparent and ensures both accountability and reparations. My focus shall be on the following deliverable milestones: to memorialize victims and publication of their identities in honors of their memories and contributions, identification of unreported victims and verification of reported cases, recommendations to facilitate and expedite criminal prosecution of perpetrators and civil litigation by and on behalf of victims, proposals and recommendations on necessary and urgent legislative and policy reforms to regularize victim reparation processes. It's my solemn patriotic duty to ensure that my contributions to this panel shall acknowledge the voices of those who have suffered while protecting victims and their dependents from being silenced, to the perpetrators of such heinous crimes and to your masters. In Genesis 9, chapter 9, verse 6, whoever sheds the blood of man, by man shall his blood be shed, for God made man in his own image. Kawadhi nyime ni jowuoth matiyoga apaya ma Nakuru kochomo Eldoret obedo kod luoro tok apaya sienyore odhiambo mar tich adek bang' koth maduong' chwe kendo kelo kethruok mar apayano. Sienyruokno norocho chenro mag wuoth kod kelo dhung'ruok mag nyamburko. Okinyi ma kawuono jolony kod midusa nochopo kama ne wang' apayano sienyore kendo kongo ka gitiyo kod kite. Chenro mag wuoth ne oduoge wang'e, kata kamano jodak go jogo matiyo kod apayano pod nonyiso luoro margi kaluwore kod chal mar wang' apayano ma giwacho ni kidek sienyore kuonde mamoko. Thank you pia nyinyi. Basically, what we are witnessing here is a geological activity, and we are seeing what we call a pyroduct, which is existing below this area. And what has happened because of the rains is it causes the overlying material above the pyroduct to collapse, and that is why we are seeing very deep gullies. Now I want to assure the motorists who are using the Nairobi Eldoret highway that the road is passable, it is okay, it is safe, but we want the KENHA and the engineers to continue with their investigations so that finally we may see whether we can have a permanent solution. KNP Martin to kadha ilam chimono kel sida. Ana kwa ni sirikal mar county kod sirikal mamalo onekaka nyalo loso pigni ondo chimono wana yud masira maduong' malich mopogre gi mai mwaneno sani niendi. Gimoro kosetimre machalo kama mochako nuoyo igariyo bang' ka gino timre kendo chako timre kawuono. Mato kawuono dhi ong'ado mana lam makok Nyasaye momake to jomoko dotho. Higa mokalo nomuomore to naneno mana ka giolelo. Nogikawo gini ka gima en serious. Lakini gisani kore ka gineno ni en serious, lakini sirikandwa masani owuondo wawuonda. Onego be ni gimbe gibiro ka to gineno
anda ahero ni kata mana President Ruto mondo bieno wuono ne gi wang'e kik kowne gine simu okowne gine media. Ogai mar obila Douglas Kanja otimo limbe mapoya e alwora ma Kwa Bizarro mayudore e kaunti ma Kilifi kama oseyudi ringre ji 34. Kanja manolimo bunguno olando ni fuonde mamoko 102 mag dhano oyudi kendo mopogore kod ringre 34 motelo. Kanja olero na apisa mag okwach kich dhi nyime kod nonro matut kendo machiegni ni gibiro chiwo dwoko ne jopiny ewi wach magirito mar kama ringrego eko nyalo bedo ni no ae. Kata kamano okoni maromo achije 11 osemaki kitudogi kod njore makamano. From the word go, I said that we want to work as a team. We want to work as a multi-agency. We want to engage everybody, from intelligence collection, the community, the leadership of the communities, and everybody else. We working together, we can be able to overcome this. But you must also remember that this is also a very, very expansive area. It's a forested area. Shakama Ranch is over 50,000 acres of land. So it's a huge, expansive forested area. And for that reason, it needs all of us to come together so that we can be able to overcome that. Jatend piny William Ruto ochopo ayanga e kaunti ma Mombasa kama kawuono yawe ayanga show ma Mombasa. Jatend piny manodonje alap ma Mkomani kuma itae nyasino ne oromne kod jatend migao mar pur Mutahi Kagwe, jatend migao mar tuke Salim Mvurya, spika mar od bura mar Senate Amason Kingi gi gavana ma Mombasa Abdul Swamad Sharif Nasir e kind jotelo mamoko. Jatelo no noluorore kuonde nyisruok mopogore opogore kano yuoro e kibanda mag jopith mag jamni kendo chiwo mich ne jogo manoyangi kaka joloch kaluwore gi kit pith mekgi. Watudore gi jafwambo marwa ma Mombasa George Aoko mondo ketwa e ler. George, kinyalo winjowa, nyiswa ni tang'o madhi nyime gi e thuoloni. Erokamano ahinya Milton, mana wachno jatend piny William Ruto ne odonjo e lapni ma Mkomani kuma itime nyisruok mar jogo Mombasa ma nodonjo kar saa 4 kamaendi noromne mana kaka iwachono gi jotend migepe mopogore oting'o Salim Mvurya mano mar tuke kod spika mar od bura mano Amason Kingi. Eka bang'e to ne otemo luorore e vibanda mopogore opogore, otemo limbe kuonde miuse jamni kata kuonde minyise kido kod pith manyasani, otimo limbe e kuonde mantiere chenro mopogore opogore mag ohala to gi kuonde mamoko. Gie sani jatend piny Kenya dhi nyime kod chenro makamano kendo wageno ni thuolo machuok mabiro odhi yuoro e arena kuma sani endi waneno ka jopiny oseyuoro kendo koro chal ni koro rite. Kaendi en parade ma otelne gi jolweny mag pi kata Kenya Navy ma osebedo kaendi moikore kendo en geno mar jogo mayuoro kaendi jatend piny dhi yuoro kaendi sa asaya mondo mi chenro ni kata mondo mi oyaw show ni ma Mombasa ayanga. Achiel kuom gigo milose matut e show ma kawuono ni en ng'iyo kaka inyalo jiw weche mag pur kod pith mag jamni kaachiel kod ohala itiyo gi lony manyasani ma dongere luongo ni artificial intelligence magikoni maendi e yo manyalo miyo Kenya go ng'ala manyime king'iyo gi pinje mamoko to chutho kaluwore gi sechegi ma weche mag lokruok mag kor lwasi okwako piny Kenya kata okwako piny mangima. Korikoni pith manyachon kata pur manyachon sani endi ok nyal luw kaluwore gi lokruok mag weche mag kor lwasi. Koridwa ni oti gi lony manyasani mar neno ni dhano kata jopur yuto kata jopith yuto ka gitiyo gi lony manyasani. Koro mano e thor wach mantiere e show ma Mombasa ni, to mathoth wabiro medo nyiso janeno marwa mar Ramogi TV kaka biro bedo bang' jatend piny Kenya kosechopo kaendi kendo loso gi jopiny. Milton. Erokamano ahinya George Aoko, achiel kachiel kowuok Mombasa Mkomani kama nyasi mar nyisruok mar jopur dhi e nyime. Ka wadhi nyime en obila Manjiru dhi nyime kod nono dichuo mitudo kod chuoyo jaode gi pala kendo nego bang' bedo gi ywaruok mag udi e kadak Manjiru Budalangi e kaunti ma Nairobi. Kaluwore kod John Owuoth ma en OCPD Makono, olero ni nyogi mako Ibrahim Okanga ma nyaka sani ogegne tesend obila ka nonro dhi nyime. Achijno wachore ni nyotimo timno kar sa 2 mar otieno bang' gwandruok gi jaode e wi ywaruok mag udi. Huyu jamaa tushaongea naye, sasa hatukujua kama atarudi kufanyia kitendo kama hiyo, na hii kitendo tunataka igome juu tunataka hawa serikali ni venye wako mbali na sisi. Wangekuwa karibu na sisi
hata hii kitendo ingefanyika. Mpaka ikuwe na dukuduku, lakini tunasema kwamba watu waelewane tu. Ikifika kiwango sasa mpaka mtu auwe mwenzake, then watu wawachane, mtu aende zake. Ikitulizwa na wananchi, village elders, my chiefs, wazee, na ikatae, then wawachane tu. Migao mathieth e kaunti ma Migori jiwo tudruok kod migao mathieth e piny libamba ma Tanzania e jiwo okenge makedo gi landruok mar tuo mar kahera ma medore e kaunti no. George Juma miyowa ler kowuok e kaunti ma Migori. Kwan ji maromo 288 noyud kod tuono mar kahera e kaunti ma Migori gi 224 ka ipimo kod kwan ji maromo 1,198 mane oyudi kod tuoni e kaunti ma Migori e higa mar 2023. E higa mar 2024 jogo mane oyudo tuono mar kahera matama kata mathiedho tek mong'ere kaka drug resistant TB ne romo 14 ka ipimo kod higa mar 2023 mane giromo 11. Lipot mogol kod migao mathieth e kaunti ma Migori yango ni kwan jogo magamo tuo mar kahera e kaunti ma Migori medore. Kwan ni mamedore ostudi kod jogo mantie kod tuoni mar kahera mok tik thieth kod kit nweng'o mag oganda ma oting'o chego mag kunyo mwandu mantie bwolo. Ng'enyne iyudo ni jatuo kichake e thieth to nikech samoro no tiyo kata gold mine mantiere machiegni kanyo, iyudo ni mae is a socio-economic activity ma miyo yuto. Koro ka tuo ni ogoye to ok onyal dhi tich. Koro kochako thieth mochango matin ni to wuok odok koma no aye. Migao mathieth bende yango ni kalure kod tudruok e yore mag ohala kod mamoko e kind jodak e kaunti ma Migori kaachiel gi jodak mawuok e piny libamba ma Tanzania bende osejiwo landruok mar tuono mar kahera to ahinya e tong' piny Kenya kod Tanzania. Jona Lela menepisa mochung' ni kedo kod tuono mar kahera e sabkuond Manyatike mane wuoyi kinde romo mar keto kenge mar kedo kod tuoni e tong'no mar piny Kenya kod Tanzania wacho neno ni jogo moyud kod tuoni omuonyo yath kaka dwarore gin mokumo kenge ma gimedo jiwo mar kedo kod tuo mar kahera. Kata bed mana ja Kenya kata bed ja Tanganyika to chaka e thieth kata bed mana thiedha Kenya kata thiedha Tanzania to thieth mar TB odhi mbele kochake kuom ndalo ma daktari oneno ni ber ka maber mondo thiedhie mitiek maber. Jochiw thieth ma Migori wacho ni kinde mokalo gisebedo kod pek e luwo jotuo mag kahera ma oweyo muonyath gi e kore kendo dhi e pinyno mar Tanzania nikech chike matek moketi kod pinyno mar Tanzania. Kwa vile ambavyo tuliona wamekuja kati ya watu wa Tanzania na Kenya kukaa kama kuweka hili jambo ili liweze kujulikana kwamba ni watu husaidiana pande zote, tumeona ni vizuri. TB en tuo mithiedho kuom ndalo mang'eny to jotuo gin jogo madwaro ni mondo wasikwane kaber to bang' juma ka juma. To ma yudo kosebedo mapek ne jomoko nikech yudo ni ng'eny jok ma yudo thieth mar TB e osiptende ma Kenya ka oka Kenya ka moko wa Tanganyika to koro kalure gi chike mantiere e kiewo mar Kenya gi Tanzania bedo matek sana mondo ja Kenya odhi kocha mondo yud ja Tanganyika mondo okel koni endelea gi thieth. Goero kamano ne sirikand Migori County koriwore gi sirikal ma piny majirani nikech giketo environment makoro ji nyalo wuotho mayot ka wadhi manyo jotuo molal kocha. Kata bed ni kwan jogo magamo tuo mar kahera osebedo ka medore, migao mathieth e kaunti ma Migori yango ni kwan jogo modak kod kutego mag ayaki mayudo kod tuono mar kahera osedok piny e kaunti ma Migori. We are seeing a reduction in the trends of TB HIV co-infection in that we are seeing more of TB cases amongst people who are HIV negative as compared to the patients who are HIV positive. Oganda ojiw mondo koro ket ritruok makare kaka yo mar kedo kod landruok mar tuo mar kahera e kaunti ma Migori. George Juma, Ramogi TV, Migori. Piny owacho kotenore kod riwruoge ma ok mag piny owacho dhi nyime kod jiwo okenge ma neno ni oganda mathoth e kaunti ma Migori ondikore okumba mar thieth mar Social Health Authority SHA maromo jokuny mula 2,000 ma kar kunyo mula mosiri igeto e bwo chenro makama ma ndikruok e SHA kendo gin chenro ma bende osir kod achiel kuom joket mwandu e sekta mar kunyo mula Okech Sala. Okech wacho ni okawo okang' makama mondo mi jokuny mula
ondikre chenro ni bang' yango ni thothgi osebedo gi pek e yudo thieth kaluwore ni pok gindikore. Jokuny mula manoyudo thuolo mar ndikore e chenro mar SHA onyiso mor margi ka giwacho ni chenro ni dhi miyogi yot mar yudo thieth. Okang' ma kama obiro e kinde ma 10 kaunti ma Migori yango ni mana malo 42 mag oganda jo Migori emosendikore e okumba mar SHA. Kane waseregister gi to chudo ne tamogi. Jomoko ne okelnegi the highest amount because the ground nyawa register ji. Nyawa register our people kendo we were assured that ka gibiro tiyo ka gidhi chulo ne ji SHA. Koro as at now nyawa timo mana registration kaeto ka gise launch gini ne gidhi chulo ne jogi. Ng'ato koni ni no se register chon ok ochudi. Ng'ato no se register chon gilinga thoth ji mane wakuongo kelo nyinge gi gin jok mano register chon to ok gichudi sebena mapek ma miyo pok register SHA no nikech pesa na onge go manyalo register godo. Koro momiyo ka na winjo ni jira kawo ji aringo mapiyo mondo mi ambe okawa. Asebet ka tuora to aka nyalo konyora onge samora kwamo nyaka samoro hospital kachiel gi nyithinda. Koro gi sa na winjo ni dwa kawo SHA i register negi to nitie kaka nyalo chule jomoko matin. Koro abe na ringo mondo mi anwangra kanyo. Register ng'atno namba dek gichulo pesa ne ng'at machalo kamano. Mano osebedo ka timore makata kawuono wan gi function maduong' mar neno ni ji oketi nyigi buk kendo chul negi pesa mondo kony jowa ma ok nyalo miluongo ni vulnerables mondo oyud kaka de chul pesa mar SHA kendo githiedhre yo mano. Erokamano Nyakwaramogi, en thuolo mar kawo yueyo mokwongo e chenro mar Migago. Kapok wadhi e yueyo, aneno ka Dori Nyathi Opiyo owacho ni odonjo gi Rihanna to gi Fidelis ka gintiere e Obambo Massive. Kaeto nitie jawinjowa moro kama ok timgi maber, iluongo ni Jakom Gideon Ochuka. Gimitimono ok ber nikech ote achiel ioro ndalo 16. Koro ok ber nikech iore simb studio kiseoro dichiel to wabiro yudo thuolo mar somo. Koro dware ni kik ipong' simbegi duto gi ote achiel inuoyo ndalo 16. Kaeto machielo bende kani aora chudho kwa Bwai, iwacho kanyo ni in kanya mwaka nyadoto ka Bwoch Kanyikela, Homa Bay County. Kaeto iwacho ni nyingi bende ok ndiko. Erokamano, wakawo yueyo waduogo bang' thuolo machuok. Isaido nyodori kelo nyako chia cholokore nyeje lunga nisandi nango nyako chia mimi yere kendo jalo sigo kachandi gimo nyako chia utemo kakano. Icha gweno to ichao gwang'. Matiende ni kapok ing'ado bura ewi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. Royal Mabati Factory Limited dier mar lando ni nengo gore piny ahinya. Corrugated kod box profile sani uso ceiling 405 e mita ka mita. Brick tile kuom ceiling 456 ka Roman tile e ceiling 500. Bed gi chuny mokwe ka wakelo ni mabati nyaka e odi kata dalani. Gochno sani kokalo e namba 0722 63 83 83. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. En niti. Daler winjane. Nyako mwaka ni ok en niti. En nyako moro machielo. Tukara niti ni kanye? Pod manigi tije mang'eny.
Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony e weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar paw tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore paw tuke. Piny manyo tich e piny mar Dubai, Bahrain kata Qatar, lek mari mayudo tich gikone ochopo e wang'e. Ei Talent Bridge Careers, watudi kod jondik je tich madongo dongo. Wachiwo sire yor ndikruok e tich kochakre uru kwayo, kiti kama itiye, kaachiel kod nyisi kaka inyalo yudo visa mari, dari kod kiti e ndege. Kik irit, ka okang' mar chopo lek mari kawuono. Ywa tol kata tudri kodwa e WhatsApp namba mar 011-345-4075. Lim website marwa ma en www.talentbridge.co.ke kata or email e jobs@talentbridge.co.ke. Talent Bridge Careers, your trusted recruitment partner, helping people move, grow and thrive. Chudo itimna ka iseyudo tich. Machiegni kendo nyako Ramogi, jumbe ariyo tok ji 4 mawuok e anyuola achiel wang' e odgi e gweng' ma Nyamakoroto e kaunti ma Nyamira. Nyithi kiye manowe osebedo kakale achiedh nade mathoth pokalo. Jodak e gweng'no koro dwaro mondo afisa mag arita ores nyithindogo kendo migi ratiro margi kaluwore ni gidong' kod chuny malit. Simpros Okinda nigi ler mathoth. Chieng' Tich Adek e kar saa 5 wachopo e dala mar mosenindo Rodrick Makini, japuonj manowang' kod anyuola mare e odgi jumbe 2 mokalo. Magi gin nyithi kiye makoro dong' tok masira makamano timre dalane. Seche duto magigoyo wang'gi e dalagi, rapar mar nek makoch mar janyuolgi biro negi. Gima lit en ni motelo ne masirano, mosenindo Makini ne ogo lipot ne ruoth magweng'no kendo okara dichiel nyadiriyo e wi ni ng'ato ne dwaro negi. Makmana lipot makamano ne ok omi pe. Nyithindo gi notony mana matin nono ka ok ginyal kata mana dwaro rango ot manowang'ie janyuolgi. Kitu nilikuwa naweza ongea, I was to appeal to the national government and my county government, Nyamira government, because nimechukua wiki mbili bado hatujaona justice yoyote. No justice has been found. So mimi nilikuwa nauliza kama Mkenya, mimi kama Mkenya mwenzenu, kwani mimi hamwezi nifanyia justice? Ndo at least pia si tumeona government yetu inatusaidia. Tunaomba serikali kwa ukweli, sisi pia ni Wakenya, sisi pia tunahitaji tujue ni nini ilifanyika juu yake, kwa sababu ni makosa, kwa sababu sasa amewacha watoto wanataka kusoma, wamechomewa kila kitu, hakuna kitabu, hata nguo ya kufaa kwa mwili hakuna, hata nyumba hakuna. Nyakane masirano timre, anyuola ni kod jodak ma Nyakamaroto koro dhogi omoko ka gin kod penjo mathoth, kendo gidwa ni jal manotimo tim makoch ni omaki. The kids they are so disturbed that kukaa hapa imekuwa shida. Even when they were coming on the road coming this way, in fact they even started crying. They don't want to even visit this area just because it reminds them on exactly what had happened. When I hear the story about the way they were locked in, some of them they were locked in. The little one, while the parents were being massacred or killed, she had to hide under the bed. Na serikali tunaomba ya kwamba muweze kuingilia, muweze kushikana na hao wenzetu, muweze kusaidia watoto wawili wanaenda kufanya form 4, mwingine anaenda kufanya grade 6. Ekinde magithi nyime kod chano chenro mag iko, jodako chugo chenro makende mar paro nyithi kiye makoro dong' e dalane. Simfroz Okinda, Ramogi TV. Jodak ma Naivasha owuok tung' mosuo gi chenro midwa chaki mar juogo weg nyamburko mabiro tiyo gi apaya mar expressway mar Ironi kochomo Mau Summit ma igen ger ka giwacho ni okang' makamano nyiso ni gibiro chulo osuru nyadiriyo. Gidwaro mondo migawo mochung' ne gedo mar apaya Kena
mondo ne ni nitiere apaya machielo molosi ma ok ochul ma ibiro ti godo gi weg nyamburko ma ok bi nyalo tiyo gi expressway. Giwacho ma e kinde mar kawo pach jodak ma Naivasha e wi chenro mar gedo mar apayano ma borne romo kilomita 233. Gedo ma idhi chan chaki dweche manoko mabiro. MCA machon ma Lakeview Simon Wanyoike osingo mar kwedo chenro moramora mibiro keti mar chudo e apayano. To ka wadhi nyime en ni johala e chiro ma Uhuru e boma ma Nairobi okwedo mokalo chenro mar dwaro gero chirono manyien. Johala go chich ni lop chirono inyalo bi yaki ka bende giyango luoro margi ni pok nosum pachgi chakre chirono ne wang' e higa mar 2012. Jalup komishona ma Makadara Philip Koima odok ne chenro ma kamano kowacho ni piny owacho oseketo thenge omenda maromo $315 mar gero stonde 177 manyien kokalo kuom makruok e kind piny owacho mar kaunti kod migawo mar ohala. Contrary to the fears or the rumor which is going around that the market is actually being privatized, this is I've confirmed fully that this is a city county government of Nairobi project. It is known, it has been pursued, and it is being actually followed up by the leadership of Nairobi, including the governor, His Excellency the Governor, and the local leaders, the MCAs. So I want to 100% confirm this is not a private project. Johala maloko e kar ohala ma Nanak mantiere chuny boma ma Nairobi ywak e wi mano ma giwacho ni rochruok mar ohala mikelo kod wuon od ohalano ma koro dwa riembogi kanyo bang' medo omenda michulo mar ot mar chakre dwe mar 9 higa mokalo. Johala go eko mano ringo dhi e doho ka kwedo okang' ma kamano wacho ni wuon odno osebedo ka oro jonjore mondo monjgi gino mosekelo hinyruok ne moko kuomgi. Bende giwacho noseng'adnegi nyaka stima gi pi kaka yor chunogi mondo giwuog e kar ohalano gi thuon kata obedo ni gisebedo ka gitimo ohala kanyo kuom higni maloyo 20. Giseyo obila kuom weyo thuolo jonjore mamonjogi ma koro gidwaro mondo mi okawnegi okang' mager mar chik. Nilipatana nao kwa mlango. Mmoja akanishika hapa akitaka kuninyonga na ameshika kisu. Alitwist hata hii mkono ni uchungu. Akaniambia nirudi ndani. Wakaingia wengi, wanaume wengi wamejifunika na wakafunga hizo shata zote. Ndio wakaanza kupack vitu zetu. Goons walikuja, nilikuwa nje, walianza kufunga hizo mashatas na nje, alafu wakaingia ndani. Kuingia ndani wakaanza kuwarash watu, tulikuwa na clans, wakatolewa nje, break everything. Na hapa katikati ya town sisi tunashangaa vitu kama hizo zinafanyika. We've never had issues like this, but now the new owner is the one who is trying to bully us, if I may say that. He's trying to frustrate us so that I think she wants the premises, she wants new tenants. Migawo mado kachiel gi ute twech oriwore e chenro maduoko chien kwan mamalo mar jok manie ute mag ang'ech e pacho ka maneno ni mabuse obedo kod ngima makare kendo ma ok oroch ratiro margi. E bwo chenrono mabuse 18 mosebedo e twech kuom thuolo matin ne dweche 3 e od ang'ech ma Garissa omi twech ma oko ka koro ibiro dwaro ni gitim tije mag oganda e migepe mopogore opogore mag sirkal e kauntino. Koyango chenrono, Ogai Mado Martha Koome owacho ni migawo Mado ochiwore mar loko ngima mabuse ka giyango gima dikel twech margi mondo mi jok man kod ketho matindo tindo omi kum matiyo n'oganda. Statistics show us why this work matters. In our lower courts here at Garissa, I just noted this morning that the average remand period is about 1 year, while in murder cases that are before the High Court,
it is about 2 years. So long periods weigh heavily on individuals, their families, and the prison system. Similarly, petty offenders should not be subjected to incarceration, and I'm talking to our magistrates here. As long as we have work to do, they should never be incarcerated. Instead, they should be diverted to community service or alternative sentencing options that enable them to contribute positively to society. For instance, prison sentences of less than 3 months should be replaced with offenders being assigned to community service projects instead. Moko kuom jokedo ne aluora e kaunti ma Migori dwaro mondo kaunti ma Migori onyuand ji duto e chenro mag kedo kod lokruok mar kor lwasi e kinde matin kaunti ma Migori dhi nyime gi keto okenge mopogore opogore e kedo gi lokruok mar kor lwasi. Jafwambo marwa ma Migori George Juma miyowa ler ewi dwaro makamano. Mana kaka lokruok mar kor lwasi hinyo pinje yore mopogore opogore, e kaka kauntis e piny Kenya bende ohinyo yore mopogore opogore. Moko kuom kauntis osebedo kod oro mapek, ka moko bende osebedo kod pi ole mapong' kod midhiero mamoko. Mae nyiso ni kaunti ka kaunti e piny Kenya nyaka ti kod okenge mopogore opogore e kedo kod lokruok mar kor lwasi. Lokruok mar kor lwasi osehinyo kaunti ma Migori e yore mopogore opogore ma oting'o oro kaachiel kod pi ole mapong' e gwenge mopogore opogore ma oting'o nyatike. Kaunti ma Migori oketo maino e wechego mag siro pur mag kothe manyalo timo maber kata kinde ma oro nitie kaka bel, kunyo pige kaachiel kod kedo kod midhiechego ma apoya e ng'wech mar kedo kod lokruok mar kor lwasi. Lokruok mar kor lwasi osebedo ka ketho kaka ji puro, weche mag pur. Kendo wase focus e weche mag pi. Manotim ne across wards 40 mag Migori County, jopiny nowacho ni pi, water scarcity en gima gichando ahinya. Yeah, county government nigi disaster risk management team mabende strong e yore mag konyo flood e gwenge machalo kaka Nyatike and the rest. But mano okoromo. Owinjo bed ni gimedi nikech king'iyo gin gik mabiro kendo gibiro itimo boreholes 30 solar powered. Agriculture be ne wamiyo ji kothe mag manyalo resist kaka bel. Ne wakonyo joma tiye nam. Kada bende moko kuom jokedo ne aluora e kaunti ma Migori siro kenge ma osego kod 10 kaunti ma Migori e kedo kod lokruok mar kor lwasi. Giwacho ni pok onyuand pach oganda malong'o e kedo kod lokruok mar kor lwasi. Aneno ka Migori County tiyo maber e yore mag keto pesa mag implementation mag climate change. Problem en ni biro kaka kao pa japiny e gimwendi japiny winjo beno timne. Mane ka problem nitie. Maka gino nyalo bedo ni mondo mi otege maber. To wanyalo nuang'o ka pes mabiro mar konyo lokruok machama kor lwasi biro tiyo maber. Lipode yango ni joma mine kaachiel kod kar jogo modak kod ng'ol ithoro weyo oko e chenro mar kedo kod lokruok mar kor lwasi, to gintiere kod ting' maduong' e ng'wech mar kedo kod lokruok mar kor lwasi e pacho kae. Mine kod nyithindo ema lokruok mar kor lwasi hinyo ahinya e yore mopogore opogore. Mon sana gi nyithindo gin joma samoro gokinyi gichiewo gokinyi mondo gidhi gimany kaka pi nyalo yudore mier. Nyithindo be yudo ka samoro gidhi skul modeko ndalo ma oro ng'eny, gidhi skul modeko ka gidhi manyo pi komonde ka mondo giduogi. Mon beda affected all round kata gige health. Jalup director ni migano malore kaunti ma Migori Masia Chapa wach ni gisebiro kod yore mopogore opogore mar nyuando joma mine e kedo kod lokruok mar kor lwasi. Mine nyocha wataked kod gi initiatives machal gi pidho kich. Ndo nyocha wa make sure ni sama itimo decision making ni idwa tim ang'o e ward ka ward to gine committee. Nok mar omenda kod onge mar puonj malong'o ne oganda e weche mag kedo kod lokruok mar kor lwasi osiro ng'wech mar kedo kod lokruok mar kor lwasi e kaunti ma Migori. George Juma, Ramogi TV, Migori. Tend arita kwe aluora ma Nyanza kod kaunti ma Kisumo ogolo siem wi rochruok mar arita kwe
bang' kweth manjore honore kendo chako keto ngima oganda kama tek e gwenge makono. Flora Moroa, ma en County Commissioner ma Nyanza, wacho ni apedha mager koro dhi chakore mar rakore kod jonjorego. Milset Adhiambo nigi ler mathoth. Kamati manarita kwe kotelnegi kod Commissioner ma Nyanza, Flora Moroa, yango ni kweth jonjore sani osieko kendo osebedo kanego hinyo bogo ganda gino mamayo jodak e kaunti ma Kisumu kwe makare. We have noted with great concern the emerging acts of illegal gangs within Kisumu County who have recently been engaged in unlawful activities including extortion, harassment of residents, intimidation of business owners. Oyango ni nyaka sani kweth jonjorego moko auchiel gisediero ka ji 5 kuomgi osendhi. Apedha mager bende koro oko ni gidhi chako mar rakore kod jonjorego kaka yor kedo gi maundu e kaunti ma Kisumu. The security actors in the region take this development seriously and warn that illegal gangs will not be tolerated in Kisumu or any other part of the region. A crackdown is already underway and several suspects are in police custody. Ewi mano, oyango kotelo ni kuneda kaka ofunyo Jerusalem, Manyata, Obunga kod Nyalenda, ema maundu go etach, kendo gisingo ne jodak, ni kundego, ema gibro time apedho mager, marakore, gikweth jonjore, kendo neno, ni kwe, obiro duogo ewange. So far, 5, but there are many more who are out there and we are going after them. And we have identified the areas that are very notorious on this. Some of them that I may want to mention are Aufunu, we have Manyata, Obunga, Nyalenda, all criminal elements who are operating in these areas and threatening the peace of our people are dealt with. Komachielo, bende oyango ni weche kuom mag jamni, medonya, kendo siko medore piny maru, gisingo biro keto nyong'ong mar rakruok gi njore makamago. We are made to understand that some of these people liars with the local, and we have that information and very good leads. I want to believe that the stock theft in Nyakach and of course the other areas is going to stop. Kamati nikoro kwayo jopith mundo beda kicha kendo kongi e cholo lipot mora e wirojruok arita kwe. Bende gikwayo rowere mondo kikiyeti kod gimarach kod josiasa mar nyayo maundu kendo mondo kik gitor kawo chik e lwetgi e kedo gi jonjore. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Erokamano kuom medo kete Ramogi TV. Wadhi e yweyo mar ariyo. Victor Okuto wuod Nyapondo Bungu Kabar iwacho ni Ramogi TV ler adwa Kabar kanyo, kaeto Samuel Audo Migago ler kama intiere Mabati Mbili. Moses Osaso kawuok Bware owacho ni en bendo winjo ayo makare, kaeto Bishop Ochuka mar World Evangelical Church Ministries kwayo mikwayo no ok nyalre TV ka, ok nyalre. Odwaro namba mag josiasa madongo ni waorne. Aeto machielo bende wacho ka ni luongo ndiko mani Ramogi ler ma omundu kawuok Migori. Erokamano. Wadhi e yweyo, kik idhi mabor, pod wan gi mathoth. Beat the festive rush with View Travel's early bird offers to Sarova hotels from December 23rd to 28th. Stay at Sarova Imperial Kisumu from 13,150 Kenya shillings or Woodlands Nakuru from 14,000 Kenya shillings. Go wild with 2 nights at Shaba from 28,450 Kenya shillings or Mara Game Camp from 47,150 Kenya shillings per person sharing. Or enjoy 5 nights of beachfront bliss at Sarova White Sands from 146,700 Kenya shillings per person. Book by September 15th and enjoy our Lipa Pole Pole plan. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254 today. My skin is my identity, my strength. It's unique and deserves care made specially for me. Nivea Radiant and Beauty Even Glow.
enriched with 95% pure vitamin C and pearl extract for visibly radiant and even-toned skin in just 2 weeks. Nivea Radiant and Beauty Even Glow. Skin is for celebrating my shade of beautiful. Nivea is for skin. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo. Geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. Chakre dho nam lolwe nyaka e nderni mag boma maduong', pesa ka pesa nigi sigande. Kae en kar dak mar joloko ohala. Growth wa mostly bedo attributed to consistency and hard work. Kokalo kuom jo ohala manyiso rieko margi e ohala mopogore opogore. Ka gima nyaka ikwong ing'i en location kamidwa kete dukano. Wapuonji timo ohala okang' kokang', kaka ilose, kaka ipidhe modongi, nyaka kaka irite mondo odagi. Siri mar business wane gimomiyo osebudho kabisa en ni itiye gadier. Kae kama timo gik moko gi kinda romo gi rieko kod lek mabedo adiera. Watemo choko artifacts mag luo to watiyo kod gas decoration e ot ka. Ohala gi mwandu gi Cleophas Oluoch, tich ang'wen saa 1:45 otieno. Kik bai. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Thum en juogi kendo en pok. Nana ke band mane koro awel ke doga to jomago ngengo goyo jomago yeke goyo jomago bul e gwenge mamagunga mantiere gwasi e Suba wamanyo ni jao hangla maratipo mane jothum mathoth onwang'o tiegruok e lwete. Wayudo wanga Jakolando. jothumbe asekonyo mang'eny ng'ama luwo bang' girese no dos an madhi amo dalagi weche iweyo jijo gweng' koro mandini Elisa kwane simbi okodonje Tuesday Elisa ne odhikanya nyako nong'e ni en gi wanga koro penyo mana wanga to wanga ng'omire mne atong'e mana piano gi drums ade gi kiango nyako no dhong'e ne Elisa gi temo mi Elisa gari meriembego. Tich abich ni kochakore saa 2 okinyi kendo wanuoye ngeso saa 5 onyango e Ramogi TV kitae gi Solomon Atito Kafaya. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo Ugandawa? Adhi primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kalerte ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigand gimagi mopondo. Siasa ka ng'amoy waye maduong' katere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'era nyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tanwa piny ni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod biwot nochaka ne bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Eweche tuke ni tukadhula kitiyo kod wuoche macherore kata skating moselal e pachoka kuom thuolo mar higni 2 mokadho mako mach kendo. Tugono koro landore kowuok e kaunti ma Nairobi kendo chomo kauntis mamoko 12. Maeri en tok yango piem mar Kenya mangima mageto medo huma mar tugono e pachoka. Piem makama oywayo jotugo mag tuke mamoko kaka rollball, speed skating, ice hockey kod roller hockey
manosechaki e pacho ka. Tugo mokadho ne oywayo jotugo mawuok e counties kaka Nairobi, Kisii, Embu, Kiambu, Nyamira kod mbalariany mamoko. Riwruok mochung' ne tuke skating e pacho ka dwaro mondo giyud thuolo mar yangogi e weche tuke kaluwore kod chike mag tuke, kendo dwaro mondo tugono okere e counties ma ok tin ne 24. Riwruogno biro diero jotugo mabiro ting'o bandera mar Kenya e tuke mag All Africa e piny Senegal giko madweni motelo ne tuke mag World Cup higa 2026. It has been something good. I think even the visitors that have been coming here, some of them are people who play football professionally, and they're really excited about the game. They would really wish to join the game. Some of them are skaters that are new to the game. Piny owacho singo madhi nyime kod rango weche mag mich michiwo ne jong'wech maringo kendo loyo midila mopogore opogore e piem mag ng'wech madongo. Jatend piny Kenya William Ruto nolando ma e kinde manochiwo bandera ne jong'wech ma ochomo piny Tokyo kata boma ma Tokyo e piny Japan ne World Championship. Jatend piny ne omedo tielo ni jogo moloyo midila mar goldi biro tero pacho siling milion 3, silver milion 2, bronze milion 1. Bende omenda mabalang' ma ichulo jotugo moting'o bandera mar Kenya omedi. E tugo mag Commonwealth, jaloch mar goldi ne yudo milion 2.5, milion 1.5 ne silver to gi milion 1 ne bronze. Erokamano Nyakwaramogi, mago e weche manyien mag migago mane wan go. Ka watieko, aneno Pascal Olajo kod Pauline Pascal giwacho ni gineno maber mokalo ka gintiere Nyasore School, kendo gidonjo gi Gideon Masoro, giwacho ni giwuoro gik matimore e piny ka. Machielo bende ni amoso Joramogi gi johera duto, mosnauru George Aoko kendo nyise no manya e nambani. Koro nambani ok dwa some yamo. Nyakwaramogi, thuole momayo wawang'wa, ka Nyasaye oriti tan bendo rita. Wachak watudre sa 10 e weche manyien mag kagi kacha. Oriti masani, an Milton Ochieng' Awuor.